Obila e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi timo nonro e wi masira manyo otimore kanisa Dwen ma Ebeneza e kar chung'od bura ma Suba South, kama jakwath kanisa no nyochwo gi pala ma onegi gi jakwath wadgi e wi altar mar kanisa no wirani ne gilaro weche mag hera. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, kaunti no nyo bedo kod ripode 4 mag joma ochwo gi pala kendo onegi katudre gi weche mag gwandruok e wechego mag hera. Maen chal mar kanisa Dwen ma Ebeneza gweng' mar Amuya, kama achiel kuom jokwedhe mar kanisa ni Francis Opiyo ne ochwo gi pala mowito ngimane kod jakwath wadgi ma osebedo ka chich kode ne ogajore kod min ode ma bende lemo e kanisa ni. Kaluwore gi chenro mar kanisa ni, Francis ema nyinge ni nitie list kaka ng'ano mane dhi chiwo chiemb chuny ne jokristo odiochieng' manyoro ma bende noduogo tore bang' nyawadgi manomanore kod pala chwoye mbele jokristo. Sama nyo ma timore, an kaka jakwath nyo awuok oko mondo alos chenro kaka elders. Bang' mano tawinjo koko. To kabiro tayudo ka jokristo ni oko. Nakawo jatuo ma ringo go hospital. Enawi marach ni kana chopo hospital ka daktari pimo jatuo to nyisa ni jatuo osetho. Nyoro ene manyoni ngo bednwa e migawo mar yalo. Minod Francis pimona ni wuon pargeno ne omonde kanisa mondo ikre ne chenro mane en go, ema ka chenro ne dhi nyime to jakwath wadgino ma bende nomanore kod pala mane oting'e bagne ne omuomore modhi ochwoye kod pala kae to dhi ochiwore en owuon e lwet jalup ruoth makono mane otere te sendo bila ma Magunga. Wadhi kanisa gokinyi kaka pile. To nikech kanisa ok inyal paro ni ng'ato nigi paro moro manyalo nego ng'ato. Ke ji odhi kanisa ni ji odhi olemo. Kochung' to ne en gi bagne. An aweno wuok nodhi oko, odok kiri jokwedhe kaka manitie oko koma giloso report cha. To kalo kama to kako kalo gi ng'wech ni to wuon parwa kama no bede mbele kanyo. Odhi to chuone to pudho ni to wuok. Koro kako wuok gi ng'wech. To wuon parwa ochung' kuma no bede kom to wuotho tiel ariyo. To gore piny. Kanisa Dwen ma Ebeneza ni endi odiochieng' manyoro nobedo kod pek bang' ka Francis Opiyo ne ochwo gi pala mowito ngimane e kanisa ni endi. En tim ma bende pod okelo buok mapek mokalo ne jokristo kanisa ni kaachiel kod jogweng' kod familia mar Francis Opiyo. Tend nanga makono yango ni Francis ne jakwath wadgi nonego ka osekuom gajore kod min ode weche mag hera kane osimo jopiny wi kawo chike lwetgi. Jothurwa owe kawo seri e lwetgi. Ariyo, kopondi kata in gi wadu gasira, many sirikal mondo mi okonyu. Gima na wuoro saidi, jothurwa dhi e kanisa gi silaha ni dhi nego ng'ato ikalu mar Nyasaye ok ber. Kana winjo seche ma gike ka police station, wuoyi ma wuod nergi wuoyi manothoni nowacho ni to omera inego adede nikech wach dhako. Koro nenore ni nitie weche moko mag mapenzi manyoge laro. Jakwath ochwo gi pala. To ok ni ne en wach mochakore sani, ne en wach manochakore chon. To koro nikech ji ok nyal bet piny ma wach emomiyo wach ni nodhi mogike tho. Kumachielo bende familia mar japuonjre Sherila Wino, jahigni 20 mane nitie ike mokwongo e kar tiegruok ma Mawego, ne ochwo gi pala kod jaherane ma bende en japuonjre Mawego bang' gwenyruok bede kindegi. Japuonjre no mane pek ne onegi kod nyathine mane ni ei ma jadweche 4 e kinde monj ma kamano, kendo obila dhi nyime kod luonda chachijno ka familia mar japuonjre no to bandho ratiro mar nyargi no. Tema landlord sama atakati molawe godo no kogik gi mbele to upuko oromo gi bodi monindo piny. Mane kako nyisa komenye gi toch to yudo ka en ng'ama ginene remo wuok gi bathie kora ginene kora chich. Koro nyako manye gin kode ot ni manene gi Sherila ot ema onyiso no mondo bedi mondo mi giyud kaka giting'e, kae to giting'e gikete apiko, kae to gikawo leso gitwene godo bendie komane ochwoyo koka chich ma nyambich wuoke oko. Koro giringo kode ka gibiro kode Kosele on the way kapok gichopo ka to chal ka gime e kaka chunye odhi. Koro kopek kogole to wayudo ka en dhano mose ginene fuonde gete oselosore kendo ne en nyathi manyako. Ng'ama oneko no onego ji 2, onego nyara, onego nyakwara. Ng'ama otimone kamano Nyasaye man kode, lakini oweya gi lit. Mano nyara mar 4 to oweya gi lit. Masira mar pala bende nowuok e gweng' ma Ogongo e kar chudo bura ma Suba North bang' japuonjre ma Sumbi TTC ne ochwo gi pala ma onego rawera moro ka gilaro nyako ma ja klas 12. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.